Penj laktar achiel kachiel kokalo RAMOGI TV kamwacho ni ngima en mwandu. Ageno ni riyo maber kenda mor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono mondo mi wapuonjre wang'iye ni to ere kaka wanyalo bedo kod ngima maber nikech chendo ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Mata en Andruth Otieno, erokamano kuom bedo kodwa kenda mor mokalo mar bedo kod daktari wa odiechieng' ma kawuono, daktari machiegni chendowa ma odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Ibo nyiso nyingi, in wod kanye, in laktar molonye weche mage, kati wadonje twak achiel kachiel. Oyimore jokanyanam, an iluonga ni daktari Dan Kanajowi, awuod Kano Kobura, to an daktari molonye weche mag mon, mano gynecology. Koro kawuono amor kane mbeleu mondo wawuo e tuo moro mang'eny osechando ng'eny ji, to wabro temo mondo wanyisu maber mondo ung'eye maber. Emo mi wantiere kod chendo ni mondo mi lakteche mantiere kod lony kaka i Dr. Jowi ubire studio wago mbaka upuonjo oganda wani en ang'o ma kiwinje dendi to nego beni chich ni samoro gimoro ok ber. Kawuono daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod nikech in laktar mar joma mine, wadendo kata ni gynecologist. Daher mondo mwagoe mbaka kotenore kod rem e daga nyuol mar joma mine nikech ng'eni samoro ng'ato nyalo bedo kod rem to ok ong'eyo ni ma en tuo, ok ong'eyo ni en chandruok. Koso waonge kod tuo aina no, en symptom koso en tuo. Erokamano kendo, koro mana kaka iwacho no, gini en tuo. To en tuo ma anyalo wacho ni okoyot. En tuo ma thago ji mang'eny. Ng'eny jomoko ng'e ni nigo, jomoko be okia ni kode. To samoro moko ithiedho mathiedhre, to jomoko be samoro ok yud thieth. To yudo ka tuo ni bro chandogi kuom igni mang'eny mabiro. Nyathi to onyalo